nyime kod bago ng'anyo nimar gintiere kod mbii mapek maluongo ng'anyo machielo. Okindego magin kaachiel kod Danston Omari, Cliff Ombeta dwaro ni mondo mi owegi thuolo kod bond ka gikoni jotelo goeko. Moko kuomgi gin jotelo mowinjore otine oganda e kinde magintie kendo ok ginyal ringo kowegi thuolo. Achijego nochwal e nyim doho kendo e nyim jang'ad bura Martha Mutuku makoro chano ng'ado burano saa 8 mar ng'eyo koda kibiro wegi thuolo kata oyo. Fundamental rights belong to an individual and not the state. So the state has no right then to try and limit the fundamental rights of any accused person, because these fundamental rights are to curtail the excesses of the state. And today, what you have is an example of curtailing the rights of the person. But then the court must then look at Article 20 and 21, whereby after recognizing the fundamental rights and that they exist, then the courts must start by acting in a way that wants to grant those rights rather than deny them. And this does not only include the court, it includes the police officers and other state officers. Yet, they come to this court and give you... Gie kinde no Senator Makilifi mabende en jatend kweth manoke od bura mar Senate Stewart Mazayo okwedo bila kuom tiyo gi teko mang'eny e keyo jong'anyo. Okwedo meko ma jotelo kod johera mag Azimio kolero ni mago timore tok chik. We've regressed back. We've gone back to the old days. The old days of the Moi era, where whenever a Kenyan used to speak, you have to look behind your shoulders to see whether someone else is listening. We are no longer like an independent country. This is a state which is captured. Parliament has been gagged. We have seen it. Bills are being enforced on Kenyans. Whether there is absolutely no substantive debate that takes place in Parliament. Members of Parliament have been arrested here. You cannot arrest her. You can arrest, you can question, but a public figure like the Speaker of the County Assembly of Kilifi, while he is conducting what he believes is his constitutional right to picket and present a petition, is arrested. Kapod wamenyo midhiero mang'anyo ma Kisumo en ni nyaka sani ji 4 osewito ngimagi e ng'anyo mag Azimio ma jumani ka ji mamoko 10 pod yudo thieth ka gin kod adhonde mag magina. Wabro tudore kod Millicent Adhiambo thuolo machuok sani eri kaeto bang'e wabro tudore kod Crispin Otieno mabende ntiere gwenge ma Kisii. Aparo ni wanyalo chako gi Crispin Otieno mabende oseikore. Crispin, inyalo nyisowa ni to chal nade kawuono? Awinje yo makare Milton, mana kaka wache boma ma Kisii kawuono waneno ka jotimo ohala mopogore opogore oyawo ohandgi mopogore kaka weche ne chalo okinyi ma nyoro, nimar nyaka sani waneno ka kata kuonde mag idho geche mag nyamburko mopogore opogore madhi kuonde mopogore opogore kaunti ma Kisii waneno ka weche kata weche mag ohala dhi nyime e yo makare. Kuma ntiere ni antiere achiel kuom apaya mantiere boma ma Kisii, inyalo neno kaka bathe kanyo jo apiko dhi nyime kod tijgi mana kaka pile, ka achiel kod jogo matiyo tij matatu. Geche duto kawuono waneno ka kaunti ma Kisii kwe nitie, kendo mopogore gi boma ma Kisii wasebedo kwa timo kawaloro bombe mopogore opogore. Wasechimo nyaka gwenge ma Boma Choge, gwenge ma Bonchari, gwenge ma Kitutu Chache South, Kitutu Chache North. Waneno ka onge ng'anyo machal gi manyiche waneno week mokalo, manyiso ni weche dhi e yo makare. Mopogore kod wach biashara ma waneno ka dhi nyime e boma ma Kisii e yo makare, waseneno ka obila mopogore opogore bende medo bet akicha e boma ma Kisii kaachiel kod bombe mamoko moluoro kaunti ma Kisii, mana maneno ni gikedo kod jogo manyalo wuok mar timo ng'anyo.
odiochieng' ma kawuono ka en odiochieng' mar adek nyaka ne riwruok mar Azimio One Kenya land ni jopiny owuok oko. Kata kamano nitiere be jotelo mopogore opogore ma bende nyaka sani kaluwore kod wach ma wayudo kuom jotend obila ma kaunti ma Kisii, giluwo josiasa moko moting'o nyaka mane en meya ma Kisii mong'ere kaka Omwando. Bende ne wayudo report koa kuom obila ni imanye ni kod itede kod tudo kata kono ojende mar wuok oko kar romgi mar neno ni mondo gitim ng'anyo e bombe mopogore opogore. Kata kamano ne watudore kod jatelo nokwedo wechego kendo wacho ni en pok obedo kata Kisii, omiyo jogo mang'anyo kaluwore kod en wacho ni jogo mosebedo ka wuok oko gin jogo ma winjo pek mar ngima kaluwore kod kaka weche chalo e thurka. Omiyo nyaka sani pok waneno ng'anyo moro amora e chuny boma ma Kisii kod alwora mare. Kata kamano jotend obila kaachiel kod obila ma kedo kod jogo mang'anyo waseneno ka wuothe boma ni ma Kisii kaachiel kod kuonde od bura mopogore opogore mar neno ni gikedo kod jogo ma chano mar bago ng'anyo e kaunti ni ma Kisii. Mopogore kamano bende ne watemo loso kod moko kuom jopiny ka moko golo paro ni kaunti ma Kisii kata obedo ni arita oket ahinya kaka ne waneno kinyi ma kawuono, jogo mariwo lwedo riwruok mar Azimio One Kenya wacho ni gimbe giwinjo matek. Kata kamano pod gin gigeno ni pod gibiro wuok kata kinde mabiro mar neno ni ginyiso ich wang' margi kaluwore kod pek mar ngima. Nitiere jogo bende ma ungo lwedo sirikal ma waseneno nyaka jood bura mopogore opogore mawuok e duond burano mar UDA bende osebedo ka wuok oko ka kono jopiny mondo mi kik wuok oko mar timo ng'anyo, ni mar nitiere yore opogore opogore ma ginyalo tiyogo mar nyiso sirikal gino minyalo tim mondo mi neni pek mar ngima oduogo piny. Omiyo nyaka sani pod wamedo mana bedo akicha kendo ang' ne wanyiso Milton e weche manyien mabiro kaka boma ma Kisii chalo, ka ang' bende kaponi nitiere ng'anyo ma ang' ne bedie kinde mabiro ang' ne wanyiso bende kaluwore kod gigo matimore e boma ma Kisii. Kata kamano nyaka sani chakre okinyi nyaka koro sama wachopo e Milton waneno ka boma ma Kisii onge ng'anyo moro amora kendo ji dhi nyime kod tijegi mapile. Milton. Ne nya Crispin Otieno kuom ripot ma jaber mowuok e alwora ma Kisii. Nyako Ramogi koro wadhi e kaunti ma Kisumo kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo bendo bet akicha kendo ikore mar nyisowa ni to Kisumo kawuono chal nade. Mili, thuolo en mari. Kisumo chal nade kawuono? Erokamano ahinya Milton, kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu kaendi, mana ka inya neno kama chung'e ni en alwora mar Jua Kali ma bende chakre chieng' tich adek ne rakruok ma kagi kacha no nene. Ka inya neno odiochieng' ma kawuono obila obet mana kacha ka gi yweyo ayweya manyiso ni onge rakruok moro amora kata jong'anyo kawuono ok owuok oko kaka gijawuok pile mar rakore kod obila e alwora ni. Kaka inya neno apaya ler kendo nitiere wuoth matin tin ma bende jowuoth ma dwaro chopo e chuny boma ma Kisumu nyalo tiyo kod apiko, ka bende jogo ma bende tiyo gi gechegi mag giwegi bende nyalo wuotho. Kata kamano wuoth kokalo kuom nyamburko mag wuoth midendo kata ni public service vehicles to odiochieng' ma kawuono pok ochako tiyo. Bende chien kanyo nwanyalo neno ka nitiere johanda swekra ma bende oluomore kuonde mopogore opogore ka bende gitemo daso pesa mondo mi ginyal yudo kaka ginyalo chiemo ka ang' ochopo odhiambo. Ka bende kane wanyalo twak kodgi ne giyangonwa ni nyaka giwuogi nikech ndalo ariyo ma gisebedo ka giloro nogono endo gin jogo ma yutogi ni piny ma bende ohala ma gitimo konyogi mana sano gido ma giyudo kata gigo ma giuso gitiyo godo e yudo chiemo ma sano chuno ni nyaka koro giwuogi gius matin tin mondo mi ginyal konyore kod nyithindgi ma bende sani gin godo e dhot ok dhi skul. Ka bende odiochieng' ma kawuono wayudo ni kaka ne County Commissioner ma Kisumu e yor Kojolo Osen Alaso nonyalo wuoyo gi oganda kendo kwayo jotelo mondo los gi oganda mondo mi oduok ng'anyo ma Kisumu piny otime yor kwe kata oket kwe mondo chenro mag gik moko e kaunti ma Kisumu kaendi odhi nyime kaka pile. Mano chal ka gima ne otimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano odhiambo mane piny lil godo odiochieng' manyoro rakruok
rakruok nobedo e kind jong'anyo kod obila alwora ma Kondele, Bandani, Nyalenda, Nyamasaria. Kendo wayudo ni kwan jogo ma bende osetho e kinde ng'anyo chakre tich adek nyaka kawuono ma en ndalo adek onyono 4 ka ji 2 bende odhiambo manyoro ne oring godo kar yudo thieth ma Jaramogi kane giselalo ngimagi kowuok kuom hinyruok mane giyudo kod adhonde magina manogogigo kod obila. Kwayudo ni e rakruok no endo joma moko 10 bende nohinyo ngimagi kendo gin kod adhonde magina med thiethgi e kar yudo thieth no ero ma Jaramogi Oginga Odinga. Mano nyiso ni kaka kawuono wan e ndalo adek mano odiochieng' ng'anyo mag Azimio manoluongi Kisumu County kaendi kwan jogo mamedo hinyore kinde ng'anyo medo dhi malo ka odiochieng' manyoro maneno odiochieng' mar 2 ne ganda ochopo 18. Ka wamedo ganda ma kawuono magina 10 nyiso ni kawuono jogo mamedo hinyore e kaunti ma Kisumu kende ochopo 28 ka bende wayudo ni ji 28 go ji 4 osewito ngimagi. Ka bende odiochieng' chakre nyaka ne ng'anyo ni chakre chieng' tich adek nitiere jogo ma bende nosendhi kod obila tarik 19 ma en chieng' tich adek ma bende nondhigi kod keth mar dino wang'a peyni. Ka bende odiochieng' ma kawuono ne odiochieng' mane iwinjo buchgi e nyim doho ma Kisumu kama ne gidagi keth ma kamano kendo ne ochuno mondo wegi kod rambun mar siling 100,000 kata pesa maching mar siling 50,000. Ka bende wachno kendo ibro winji ka ochopo kanyo tarik 1 dwe mar 8 mondo mi omed non matut ka bende keth mane gidagi go eko gin adieri ne ok giketho keth ma kamago koso chalo nade. Gi sani to chenro ma Kisumu e weche ng'anyo odiochieng' mar 3 ni endi ma ng'anyo mag Azimio rume jumani rakruok malich poko neno ka gi kacha. Kata kamano weche wuoth go ala pod ochung' kopogore mana gi jo apiko manyalo wuotho kod ji giwegi maringo ka kod kacha kalure chuny boma ka gimanyo gigo maginyalo tiyo kata gigo magine maging'eyo momiyo giwuok ne udi. Weche somo pod ochung' kaka pile e kaunti ma Kisumu kaendi onge skul kata achiel ma oyepo kaka wanyalo neno kuonde mamoko machalo ka Nairobi moyudo nitie skunde achiel mowuok kendo nyalo yepo nyithindo nyalo dhi nyime kod somo. Maendi timore kalure kod luoro mawuok kod hinyruok ma oganda medo hinyore godo kendo kwan gi medo dhi malo ka oganda pod neno ni kata obedo ni rakruok onge kindo bila kod jong'anyo to chal ka gima arita makare pok oduogo. Kata obedo ni County Commission e yor kojolo ma Kisumu osenalason kawuono bende kane onyalo yudo thuolo mar loso kodwa oyango ni omor kako neno kaka chal mar Kisumu chalo odiochieng' makanyolo kata obedo ni en odiochieng' ng'anyo. Oganda onyalo yie kod wach mane okwayo mar keto kwe mondo chenro mag Kisumu motenore kod weche ohala kod wuoth kaachiel kod somo nyal duogo. Owacho ni omedo jiwo oganda mondo med mana jiwo kwe machalo kamago ka osingo ni obila oole konde kod konde madonje chuny boma ma Kisumu kata yore go eko mawuok oko e kuonde dak mayuto ji ni piny kaka Nyalenda, Kondele, Obunga, Bandani, Nyamasaria mondo mi omed rido kwe. Oganda manyalo kikore i jogo mang'anyo ma bende ong'ere kaka jonjore kikre kendo chak inyo jopiny kata yako mwandu mag jopiny e wuondruok ni gin jong'anyo mamedo kedo ne ng'anyo yor kedo ne pek mar ngima. Kata kamano nyaka sani mago e weche madhi nyime. Jotelo mag Azimio bende nowuok chieng' tich adek mane ng'anyo nyoro gi kawuono pok ne waneno gi kata odiochieng' ma kawuono bende pok waneno ni manyiso ni gimbe chal ka gima wuoth ne onyoro gi e kor yo. Kata kamano mage gigo ma bende medo tucho e kaunti ma Kisumu kaendi kotenore kod ng'anyo mag Azimio kata ng'anyo mar ndalo adek mane oluongi. Ka bende gigo ma pod dhi nyime ma bende pod medo miyo oganda luoro en mana kwan mamalo mag jogo mamedo hinyore. Bende gikwayo ni sirikal odonjre oneni obila owe tiyo kod teko mathoth e seche ma girakore kod jong'anyo e kinde ng'anyo. Ka kamano Milton ka ionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho kotenore kod ng'anyo kod mago mamoko matuche gwendo wako nigi koni e mesawa mar weche mar Ramogi TV. Milton an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo, achiel kachiel kowuok Kisumu. Koro wadhi e yo Kibra e kaunti ma Nairobi kama jafwambo marwa Eric Owenga ogo e tach. Onyiswa ni to Kibra to lwasi chal nade. Eric Owenga, inyalo nyiswa ni chal nade Kibra, nitie ng'anyo koso kawuono piny okwe? Milton, mana kaka iwacho, an e kadak ma Kibra machiegni kuma antie sani en Fort Jesus machiegni kod Lejo ma Kibra kuma obila ogo kambi kalore ni chakre okinyi saa 2 saa 3 nyaka sama owuoye sani apaya mawuok Makina kochopo Karanja Road kochopo nyaka Olympic ok kalre bang' rowere nochung' gokinyi kendo moko mach ma nyaka sani pod dhi nyime
to ma eno chuno bila mano ochopo ka amano ni girakre kodgi kendo ne entia gas ma tamrego nono chakre sa abich nyaka sama wuoyi ni podo bila inyane no pod nito ka kendo giwilre kalure mobiro kinyi koro bro chuno nyaka dogo dhi oywe kama moko kendo biro marakre kod jong'anyo manyaka sani oramo ni onge yweyo kech ne gitemo mondo giti kod apaya kuma wachunge gi sani ni mondo gichopi apaya Mangong Road mar dhi nyime kod ng'anyo. Inya paro dichi manyoro Milton riwruok mar Azimio nyo wacho ni kawuono e boma Nairobi gibo bedo kod kwende adek mano Kamkunji ma Kibra kachiel kod Jivanji Gardens mani chuny boma ma Nairobi ae kod alwora ma Imara Daima. Koro odiochieng' ma kawuono jodak ma Kibra kata jong'anyo ma okie kadagni ne gin kod siso ma onde giwuog gidhi nyime kod ng'anyo mak mano obila otemo rakre kodgi kendo okedo kodgi manyaka sani gima dhi nyime en mana ni gibare kod obila mano ni ok gichopo e apaya mar dhi nyime kod ng'anyo. Gima nyaka ni Milton en ni moko kuom jogo ma bende ng'anyo nitie luoro ni samoro tie jogo makawo thuolo ma ng'anyo ni bende mar ketho gik moko mopogore kod ng'anyo ma noluong kod Azimio. To gima ng'eyo kar Kibra ka Milton en ni obila nyaka nitie kod ndege ma giluoro kodo Kibra kaka kitimo kodo gima dho ngere wacho ni aerial surveillance ma gitemo ng'iyo nto ere gima dhi nyime kaka kecha malingling mo yudo en ni kuonde dak mang'eny iboro Nairobi ka sani koro chal kama kwe duogo e kare lakini Kibra ka machal kama koro kendo chal kama idho matin koro obila mang'eny chal ma bro chopo ka amana ni girakre kod jong'anyo ma Kibra ka amata mondo gigeng'o mondo kik gik moko kethre kata kik ng'anyo no dhi nyime ka king'eyo ni en ng'anyo ma piny owacho nyocha okumo ka giwacho ni gichiwo kwayo mar timo kamano. Koro dichieng' mar adek mar ng'anyo mar Azimio Milton en ni odhi nyime e kar ma Kibra ka to geno nitie ni odiochieng' ma kawuono nyangile mag Azimio kotelni kod migosi Raila Amolo Odinga bro chiwo duolgi kaluwore ni nyaka ne ng'anyo ni chakre poko ne gi apia ka gibende gini nyime kata giwuoyo apia motegno e wach mar ng'anyo. Koro wageno ni ma kawuono gibiro yudo thuolo mar chiwo yo machielo bang' ng'anyo mandala adek ni orumo dichi ma kawuono. Koro wan ka to en ng'anyo ma bende rocho chenro mang'eny e kadag na yudo thuolo bende mar limo skunde moko ka ng'eny skunde olor kendo awuoyo kod moko kuom jopuonje madit ma Kibra ka ahinya ma wacho ni ok ginyalo yie nyithindo bi skul dichi ma kawuono. Koro en gima rocho shughuli mang'eny Kibra ka kalure kod luoro mar ng'anyo Milton. Ka in penjo machielo tinya penja wan pod wan ka watemo ng'iyo ntang' madhi nyime. Gie thuolo ni aonge penjo Eric Owenga mak mana ni ibro yie na mondo adhi achiel kachiel nyaka Migori kama George Juma bendo ikore mar nyisowa ni to Migori chal nade. Nyoro lwasi nye lich ahinya Migori, kawuono ni ok ang'e ni chal nade. George Juma, thuolo en mari. Erokamano Milton na winyi makare ka bende kake nyalo ng'iyo toka kanyo ibro neno ka chendogo mag wuoth ka achiel kod kata mag ohala nyaka sani koro podo kwame sama bende koro ng'anyo koro chopo chieng' mar adek. Okinyi kawuono no waneno ka nitie rakruok mano bede kindo bila ka achiel kod jopiny bende koro ng'anyo en rakruok bende ne odhi nyaka gimoro kad saa 5 mar okinyi kata sani waneno ka chendo mag ng'anyo koro chal ka gima koro onge chuny boma kae wera ni nyaka sani obila koro pongo chuny boma ne kama bende koro gibedo ka girakore kod oganda ka bende maseyudo en ni thoth oganda sani kata obila nyaka sani koro odhi e kor gweng' ka gwego mag Oruba ka achiel kod Korwa kama bende koro jopiny wacho ni koro obila otero nyaka ng'wech machal koda ma e kor gwenge kama bende koro gintiere ka bende nyaka sa mawuene kalore kod ng'anyo madhi nyime ka achiel kod ng'wech mosebedo e kind obila ka achiel kod jopiny chiendogo mag ohala koro ok dhi nyime ka achiel kod kata mago mag wuoth ka bende nyaka sa mawuene onge lipot moro malich mosekawo tende kod hinyruok e kaunti ma Migori ka bende koro pod waketo wang'wa mar ng'eyo ni to e giko mar odiochieng' ma kawuono dhi chalo nade nikech kwa wuotho kata kama wantie ni wano ka nyamburko mag polise nyaka sani koro dunyo ng'weche apane kamoro amora kama bende koro ginyisore ni koro giikore mar neno ni ng'anyo ok otimre chuny bomani ma Migori. E kinde mandalo ariyo mokalo waseneno ka thoth ng'anyo machal koda ma ok timre chuny bomani kaka nobedo kinde mokalo nikech obila ma kwan gi mathoth koro osebed ka ikwore chuny bomani ka bende sama wuoyi ni nyalo winjo ka chal ka gima koro chuny boma ma Migori wawinjo ka muoch mar lisasi koro osechako timore kendo
kendo nyiso ne chal ka gima jogo mang'anyo chal ka gima temo mondo koro gichopo chuny bomani ka bende obila nyaka sani bende koro pod oramo ni ok bi yienegi mondo gichopi e chuny bomani ka opogore kod ng'anyo ma kono bende nyaka sani pod wang'iyo chakre chieng' tich adek nyaka sani ma bende ng'anyo osebedo kadhi nyime waseyango ni ji maromo 7 chieng' tich adek ne ohinyre gwego mag Rongo ka adek kuomgi ne gin jogo manogo kod lisasi ka bende chieng' tich adek no e chuny boma ma Migori oganda manonyre duto ne gin oganda 14 ka bende kuom jogie ji maromo 6 ne oyudo hinyruok bang' ka ne ogogi kod lisasi kendo ng'enygi pod yudo thieth stende ma opogore ka bende wang'iyo odiechieng' manyoro e gwenge mag Rongo ema ji 4 nyoyudo hinyruok ji 5 oyudo hinyruok ma 4 kuomgi gin mago mane ogo kod lisasi ka 2 kuomgi ne othiedhi kendo ne ogol ka 2 mondo to 2 go oter e kar thieth ma Homa Bay. Otel ge mabe biro ni nyaka sani apaya ogeng' mano miyo nyamburko mating'o jogo matuo kata ambulance ok ni nyayudo thuolo mar chopo e boma ma Migori mondo koro kelgo osiptal maduong'ni ka bende ma osebedo miyo jopiny bende komachielo ywak ni obila koro tiyo kod teko mathoth e kinde mar ng'anyo ka giwacho ni gin gi ratiro margi mar ng'anyo gidwa ni omigi thuolo mondo koro gitim ng'anyo margi e yono mar kwe ka gisingo ni pono omigi thuolo machal koda mae ok gibi ketho mwandu kendo gidwa ni mondo piny owacho bende kaber to winj ywak margi omiyo nyaka sani koro giwuok e chuny bomani nyaka sama ni e chuny boma Migori ka waneno ka onge hinyruok mosebiro kata kamano odiochieng' manyien waneno ka e seche mag midhiambo rakruok ne oduogo bede kind obila kaachiel kod jopiny ma bende obila nye tiyo kod iro magolo pi wang' kaachiel kod kata mana lisasi ka bende sama koro watieko en ni kwayo maduong' mar oganda en ni dhaw kata mana ng'wech ma bende koro gibedo go kod obila gombo margi en ni mondo koro kik tergi e kor gweng' giwacho ni obila nyaka sani koro dhi nyaka e ute kuonde ma gidak ka gwego mag Oruba sama wueni jopiny ywak ni obila koro dhi nyaka kuonde go sama bende koro gibayo iro magolo pi wang' kaachiel kod lisasi ka giwacho ni oganda bende onge ng'anyo mantie kuonde gi ma gidake chal ka bende koro ywak ni iro magolo pi wang'e kaachiel kod lisasi koro kelo negi midhiero gwengego ka gin gi ramo ni ng'anyo machal koda ma gibiro dhi go nyime to gibiro dhi kode nyime to bed mano mar kwe koro pod wagoyo tach e chuny boma ma Migori ka mar ng'iyo ni e sama koro odiechieng' mar adek mar ng'anyo koro dhi nyime ni ang'o giri madhi wuok bedo dhi chope e yono makare be odhi bedo ni onge hinyruok mobedo kaka odiechieng' manyoro wanyawacho ni e chuny boma ma Migori onge ng'at moro amora mane lisasi ne omako kaluwore kod lipot ma bende waseyudo kowuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori koro pod wago tach ka mar ng'iyo ni to chiendo dhi chalo nade mar wuoth mago mag ohala kaachiel kod moko e chuny bomani. Erokamano ahinya George Juma kuom ewi chal mar Migori gi e kinde ni kamago eko bende gin ripode mopogore mwasebedo kwayudo koa kuom reporters ma manie kor gwenge. Nyako Ramogi adwa ni mondo wakaw yweyo mokwongo ka waduogo to wabro miyi mathoth kik idhi mabor. Ma e chenro makelo ni danji malie kik od belo bai wakelo ni be ang'o mirito aliye juu fuata ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi apuro puoth ngima apuro puoth poetry bende apidho kodhi duond mine nyalo kod ohala ng'at mochako ohala nikech ng'ane no ochako gino gibino mbak ndalo wuoyo go ganda mar onagi ka jiwogi kik gibedi gi luoro kod Stella Brenda, Lin Ramogi kod DJ Kolo wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng' nyaka saa 10 odhiambo mane Ramogi TV. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com.
Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Anyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kon tanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Luo. Wan kod gigi duto. Mitarigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonyra kodi nyathini ang'ara chko. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mane Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni kan duso mach. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo many network ni. Kamora mora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Machiegni kendo janeno, pod wamenyo mago motenore gi ng'anyo ka koro watudore achiel kachiel gi George Bati mosebedo kaluwo rakruok e kind obila kod rowere moko e alwora Matasia. Bati nitiere alwora sani ma Embakasi, kendo koro Bati inyalo nyisowa ni lwasi chal nade, kawuono ng'anyo dhi mbele koso ji dhi nyime gi tijegi mapile? Erokamano Nyamilton Ochieng'. Motelo ne wachako kod alwora ma iluongo ni Oruma Grounds, kata mabende nong'ere ka Vision Grounds, mane wayudo ka rangach ni olor, kata obedo ni kweth mar Azimio nyolando ni winjo bed ni johera magiromo kanyo, to en kama ne olor kendo ne onge gimoro amora ma dhi e nyime, kendo joma ne nitie kanyo ma otelo ne alab no wacho ni ok giyudo kwayo moro amora, kata pok giyudo kwayo moro amora manyiso ni ne owinjo bed ni itimo romo bed ni mar siasa kata moro amora mar ng'anyo ma dhi nyime e pacho ka gi e thuolo ni. Gie sani bang' mano wadhi kendo wawinjo yamo ni nitiere kaka rowere moko ne oketo bila kod ng'we paka kod oyieyo
e alwora ma River Bank mayudore machiegni kod kar dak ma Tasia e buore Nairobi. Kendo kanyo wachopo kanyo to yudo ka obila ne obedo kanyangecha kendo ging'iyo ni onge kweth mora mora mar rowere mane temo chokore mondo mi ochoch arita kata oketh mwandu mora mora e alwora ma River Bank mayudore machiegni kod kar dak Matasia e kar chung'ur bura ma Embakasi East buore Nairobi. Kinyalo ng'iyo kanyo mago gin tipo mag obila ma bende nyaka gi sani osebedo kaluorore e alwora ni mar neno ni onge awera mora mora kata kweth mora mora mochokore mi okelo hinyruok kata kethruok mar mwandu ne jopiny modak kaendi. Milton, kinde mokalo chien rowere gi noketo obila kod ng'wech kendo ne gichako kod wang'o moko kuom tiende nyamburko moseti godo ma bende iluongo ni tires e apaya ni kowuok apaya matudo Tasia kod gwenge ma Jakaranda. Gin rowere go ne temo keto wuoth bed matek e kind jogo matiyo kod apaya ni, ahinya to weg nyamburko kaachiel kod weg pikipiki mane nitie alwora ni gi e kinde no. Ne geng'o gi kite kasto giwang'o mach mondo mi ogeng' ne obila kik bed kod tich mayot mondo mi odhi kama ne gintie. Kata kamano obila notiyo kod iro malungo pi wang' kendo kinyalo winjo nyakwa Ramogi en ni kama wantiere ni sama buru ogoyo piny to wagir ka nikech iro manogo malungo wang' pod ni moche nitiere kama koponi kata nyamburko kalo kaka makalo gi to koponi buru no wuok e lo to samoro ochacho umwa. Inyalo neno kanyo moko kuom lo marateng' ma nyiso ni en kama no wang'ie mach ok mang'eny ne seche 3 mokalo. Kata kamano sani endi to rawere go bang' kano gone gi iro malungo pi wang' ne gike kendo giringo ka gidonjo e kind udi manitiere alwora ni mar kar dak ma River Bank mantie machiegni kod kar dak ma Tasia, apaya matudo Tasia kod gwenge ma Jakaranda. Nyaka gi sani mane kaka weche chalo pok giwuok kendo ok wang'eyo koda gidhi yudo chiemo matin nikech koro en gimoro sa ma winjo bed ni ji yude chiemo mar migago kata koponi gidhi nikech koro obila oingo gi kod teko nikech obila nitiere ka oting'o kweth mag obila morwako ogute mag nyapato pu kaachiel koda kweth mag rowere ma bende konyo e rito piny miluongo ni National Youth Service kata NYS. Gimakore kanyakla ka gin kod tuorgo ma poni ng'at momaki kachocho arita ka to inyalo to chonge mondo mi kik odhi nyime gi miyo rowere mamoko thuolo mar biro ka. Nyaka gi sani weche dhi makare, apaya ni koro ler, jo pikipiki kalo, weg nyamburko kalo, jotielo bende kalo, nyiso ni onge gima dhi nyime gi sani. Kata kamano ma opogore kod chieng' manyoro kata nyocha ma gwenge ma koni nyo bedo ka ng'wech nitie maka kod kacha kaluwore kod OCS ma bende orito alwora mar gwenge gi. Koro nyaka gi sani mano e kaka weche chalo, Milton. Kendo nyamburko kinyalo neno nyakwa Ramogi, nyamburko kalo gibed mago mag ohala kaachiel kod mag ji giwegi. Ranyisi makende ni apaya ni koro en kama kwe nitie. Pod wamedo ng'iyo ni dipo ni nitiere wach moro mabiro wuok kata kweth ni nyalo chako tuch kendo kaka ne gisetuch. Motelo achiel kuom jogo mane bago ng'anyo kane temo diro kitine obila ne omaki kod kweth mag apisa mag NYS kata rowergo mag NYS, to bang'e kane jowetegi oneno mane opondo e kindudi ne giwuok kod kite machwer ka koth kendo bang' diro kite kuom apisa mag NYS mane nitiere mana kod tuor mane giting'e lwetgi nochuno mondo mi gin bende gingechere gi chien kendo giwe jal mane gimakoni miyo tito ng'wech kendo donjo e kind udi ma bende oger kama machiegni. Ka wang'iyo kata mana alwora mar skul manitiere kama chiegni, jopuonjre ok odhi e skul ka giwacho ni jonyuolgi nokwerogi ni kik gidhi nikech arita maka kaluwore kod gik mosetimore ndalo 2 mokalo e kinde mang'anyo dhi nyime. Milton, mane kaka weche chalo gi sani kendo gin mana moko kuom wasefwambo nyaka ne piny ru kane wachopo ka kane waluro e alwora mag gwenge mag Embakasi East kaachiel kod Embakasi South mar ng'eyo ni to chal mar weche mag ng'anyo mane oluong kod Azimio la Umoja One Kenya ne dhi bedo nade ka odiochieng' mar 3 ma bende jo Azimio ne wacho ni en final mar odiochienge 3 mag ng'anyo manchon ochakore chieng' tich 3, tich 4 kod kawuono chieng' tich 5. Milton. Erokamano ahinya George Bati kuom ripot majaber mowuok Embakasi kaachiel gi alwora ma Huruma. Erokamano ahinya, koro waseng'e chal kendo jogo manyalo wuotho manyalo tiyo nyalo dhi mbele. Erokamano ahinya George Bati, wachak watudre bang'e. Ka wadhi nyime, obila ma Bondo osechako timo nonro e wi dala ruoth ma Bondo Township Walter Omolo mane dala ne owang'o otieno mokalo. Weng'o no ero nyotimore tok jal moro obila nyonego gi bunde e kinde ng'anyo mag Azimio. Jopiny manyonegi ich wang' no omonjo dala ruodhno ma giwacho ni en ema nosiayo obila mondo mi oneki.
Omolo noyango monjno kowacho ni ne omonj dalane mowang' udigo duto kaachiel gi mwandu mopogore opogore bende nokwal e dukane. Ji ariyo nowito ngimagi odhiambo manyoro, kaachiel nowito ngimane kanyo kamachielo to nowito ngimane kiringo kode Kisumu tok lisasi goyo tiende kod obo mare. Tangi giri mar pi girigo gitoyo. Koro mane kaka wantie ka. But ok ang'eyo gimomiyo gino notimre nikech kamane gima ne giwacho to mano to kadier kabisa. Naonge kanyo kabisa. To nyaka ne gichak ng'anyo pok abet ga kama ging'anye, pok abet ga be kata gi polis. Nyaka ne gichak ng'anyo. Podi. Omiyo kane giwacho ni an gi polis to wuoro kabisa. Wuok nadhi manya pika. Tadier ka wuok matin ni to awinjo mana ka tienda ng'ich. Kasewinjo ka tienda ng'ich to penjo gi ni bwana jogi ogoya mokwongo awe ni en raba bullet. To kang'iyo to kamako tienda to aneno ka koyo ng'ich moro bet e tienda dichiel. To katemo mako tienda no ok nya makre. Koro ang'iso jok meringo ka ni bwana biuru konya. Biuru konya riatho bwana bleed nikech ano ka remo koro chirre mang'eny. Kachopo sa 10 kabuogra tayudo ka tienda ong'adi to penjo jok mewan go ni tienda ong'ad nang'o yawa. Abet rang'ol. Kogona picha to kelna to sani nyathiwa ni tiendene machien koni gi otur temo ok nyal losore. Gin gik ma kowe to ibro ng'ade kata kok ong'ade kawuono tibro ng'ade nus. Nochuna mondo sign mondo mi ong'ade kaka ber ne ruoth kaka nosetimre. To gima akwayo mondo kony nyathiwa ni. Nikech lit moro kale sani gimowinjo. Moko medo bedo malit mokalo. Wadhi nyime. Jotelo mag kweth ma Kenya Kwanza e kaunti ma Nakuru kaachiel kod johala okwedo mokalo ng'anyo madhi nyime pacho ka michwalo gi kweth mar Azimio. Giwacho ni ng'anyono osekelo keth mar mwandu manobedo odiechieng' mokwongo e kuonde dak mar Ronda, Ponda Male gi Shabab. Jotelogo eko noywak ni johala nyalo medo yudo lal mathoth nimar gisebedo ka giloro tijegi kaachiel gibedo ni moko kuomgi bende noyak mwandugi. Ni mahali watu wanakuja wakiitisha haki zao na mambo mengi, lakini hata nyinyi mnashuhudia hii si maandamano, ni vijana wachache ambayo wameingia kwa mambo ya wizi, uporaji, kubeba hata kwa nyumba. Letting ya wizi yetu Nakuru hapa na sio Nakuru yote hapa, ile ya Shabab ndio iko juu sana hapa zaidi ya wizi. So there was no demonstration that people are taking advantage. Very good estate today inakuwa vandalized kwa njia mbaya sana. Nikiangalia vizuri hii nimeona sio maandamano. Hawa ni watu ya kupora, watu ya kuharibu kwa njia mbaya sana. Koro wadhi nyaka e boma ma Bondo kama watudore achiel kachiel gi ripota marwa Joja Molo maleronwa ni Bondo chal nade kaluwore kod tulo mosebedo kadhi nyime. Joja Molo, kapo ni nyalo winja, inyalo nyisowa ni lwasi chal nade kawuono e alwora ma Bondo. Erokamano ahinya Milton, awinji maler kowuok e boma ma Bondo kae, kendo kawuono chal mar gik moko en ni kawuono king'iyo boma ma Bondo kawuono dong gunda, kendo iyudo ka chenro mag ohala mana kaka osebedo e ndalo ariyo mokalo nyaka ne ng'anyo ni chakre, onge chenro moro amora mar ohala madhi nyime, onge chenro moro amora mar wuoth madhi nyime, to kata mana jopiny onge gi e sechegi. E seche mag okinyi nitiere ji matin mane wuotho koni gi koni, mak mana ni kanochopo gimoro manyalo romo kar sa 5 kama e Milton, to obila nochako rakore kod rowere moko mane temo chokore mondo mine gichak ng'anyo ma kawuono. Kinyalo paro ni kawuono en odiechieng' mar adek mag ng'anyo mane oluonge pacho kae kod riwruok mar Azimio. Kendo nyaka sama owueni en kanyo modong' gunda bang' ka obila nokeyo rowere mane nitiere dier bomani kata ng'ata mane temo donjo dier bomani, nimar ne gichako chokore mondo ne gichak ng'anyo margi. Kendo gie sani e geng bomani inyalo mana winjo muoch mag magina matin mag obila ma pod temo keyo thoth rowerego eko ma koro ringo kendo donjo e kuonde dak gie sani. Kendo mana kaka wacho ni chenro duto te ochung', onge wuoth madhi nyime, onge chenro moro amora mar ohala madhi nyime Milton. Kendo e boma ma Bondo kae inyalo paro ni odhiambo manyoro kaluwore gi rakruok mane nitiere kind jopiny kod obila, nitiere jal achiel kuom rowere manyo ogogi magina mane onegi, wach manyo omiyo rowere nyowuok modhi owang'o nyaka dala ruoth ma Bondo Township location mano migosi Walter Omolo,
kanyaka sani e thuolo machuok bende ne wan dala Walter Omolo kendo oyangonwa ni nonro osechak timo e wachno ka kweth mag arita kwe kama notelie bende gi jalup county commissioner ma Bondo notimo limbe pare kanyo ero. Koro mano e chal mar wach gi sani. Ka bende wachak wayudo manyien Milton en ni koluwore gi ng'anyo mabende osebedo ka timore dier boma ma Bondo ma iyudo ka thothne rowere wuok to dhi monjo nyaka tesendo bila. Nyaka sani MCA ma Imbo Eastward mano migosi Francis Otiato bende koro oseyudo samat mondo mi odhi ondik dhoge ka obila. Ka ne wawuoyo kode thuolo machuok mokalo bende onyisowa ni noyudo simu kowuok kuom county police commander mano migosi Michael Mushiri manopone ni dwaro ni mondo odhi ondik dhoge e tesendo bila ma Bondo kod okwach kich ka ise ni gene achiel kuom jogo mosebedo ka telo ne weche mag ng'anyo gi ma thothne miyo weyo ka rowere odhi monjo ka obila. Kendo thuolo machuok bende Milton ne watemo bende go wang'wa e boma ma Siaya ma bende mana kaka e boma ma Bondo e thuolo mag okinyi chenro ne dhi kata obedo ni duke no lor to wuoth bende ochung' to nitiere kwe ne neno ni mar ji ne nitiere atira matin to ne onge wach moro mar tulo moro amora mak mana ni e thuolo machuok mokalo wang'iyo kendo wayudo ni rowere osechako chokore kuonde mopogore opogore ka jo obila bende koro osechako luoro i boma no nikech mondo gigeng' tim moro amora madibedie mar temo ng'anyo kata keto rochruok moro amora Milton gi sani. Erokamano ahinya Jojamolo achiel kachiel kowuok e gwenge ma Bondo kama koro wayudo ni kawuono ni tije ochung' kendo e alwora ma Bondo kaluwore gi luoro ma pod dhi nyime. To ka wadhi weche mag somo en odiechieng' mar 2 bang' migawo mar somo golo chik mondo mi skunde odogi e somo bang' yweyo tich adek jumani. Moko kuom skunde pod olor kendo somo onge madhi e nyime. E kaunti ma Nairobi skunde Sanja ema ne oyaw ka somo ne oting'o mana jopuonjre matin nono ka moko to noloro chutho. Kar kamano somo ne itimo mana nuoruok mar gigo manosesom kaka achiel kuom yore mag dewo jopuonjre ma pod ni pacho. Moko kuom gwenge mane Azimio la Umoja obage time rombe magi kama oting'o Kibra, Embakasi e kind mamoko, skunde kaka Kibra, Lang'ata e kind mamoko nodong' kolor. Registration, that is the admission, the number of the pupils are 52 of them. But today, the turn-up is 29 students. The learners who have not reported so far, I think it is due to the political situation in our country, whereby some of them come from far places, all the way from Mutawala, Syokimau, and that might be the reason why they have not reported to school, due to that fear of the political situation. So some learners are not in school. Teachers are revising the content which they have covered so far, and they shall continue with the syllabus when they resume. Chenro mapile mag ohala kod yore mag wuoth kuom thuolo mar adek orochore e boma ma Homa Bay kaluwore gi ng'anyo mar kwedo sirkal mane ochaki okinyi ma kawuono e bomano. Rowere mane owuok oko ne ochako dino apeyni madonjo e boma ma Homa Bay ka mach bende ne gimoko e ginga apaya e kinde mane gichako ng'anyo margi. Dukni kod kuonde mag ohala bende nolor kobila makedo gi jong'anyo bende ne wuotho e bomano mar rakruok gi jong'anyo manyalo temo donjo e chuny bomano. Rakruok nitiere kuonde e kind obila kod jong'anyo e kar dak ma Shauri Yako kod mano ma Sofia kobila otamo rowerego donjo e chuny boma ma Homa Bay. Kamishna ma kaunti ma Busia Kipchumba Ruto ochiko kweth ma ok opuodhi mag njore mantie Busia ni mondo chiwre lwet piny owacho.
Mairien bang' yangore ni achich mag njore marwako lepo bila osebedo ka sando jodak ma Busia ka gimonjogi kendo gipondo e bwo wach mar ng'anyo. Odiochieng' ma kawuono moko kuom jopuonjre e sikunde ma Busia noduok pacho kaluwore gi rochruok mar arita mokel gi ng'anyo madhi nyime. Odiochieng' manyoro ji 10 nyomaki e sach ng'anyo. Hii maandamano imeanza kuathiri hali ya elimu kwenye kaunti yetu ya Busia, na iwapo tatizo hilo halitatatuliwa, we shall have no option bali kuambia wanafunzi pamoja na walimu to keep off our institutions because their security is equally paramount. As it stands now, baadhi ya mashule zimelazimishwa kufungwa. The leaders of the jobless group, we are telling them to surrender to the police and stop using the youths to perpetrate their illegal activities, even engaging the police and even importing Ugandans and paying them 500 shillings to lit tires within our streets. Anyuola mar jok manyo ito ngimagi e rakruok e kind obila gi jopiny makwene gi Nakuru odiochieng' manyoro sani wacho ni gin gi lit kod midhiero kaluwore gi gino makoro oweyogi gi kuyo maduong'. E kaunti ma Makueni, anyuola mar Peter Mudhoka ywago ratiro bang' obila achiel owuodgi gi magina e kore moweye ka chunye ochot. Familia no nomoko misuma kama nonege wuodgino kaka rapar mare. Teka dak maronda Nakuru, familia mar Benjamin Imbui nigi kuyo mokalo bang' wuoyino majegni 32 wito ngimane tok kano ochiele gi magina odiochieng' mokwongo yo Mazembe e kaunti ma Nakuru. Jana amepigwa risasi na sasa ikabidi sikuchukulia kwa haraka, ikabidi kwa nitafute nipigie watu 2-3 waniambie nyoko hapo. Kaambia kijana ameangushwa na inasemekana alikuwa amepigwa risasi na askari. Ni kijana ambaye alikuwa anafanya mambo yake mwenyewe, alikuwa anatafutia familia yake na ndio alikuwa support yule dada yake mkubwa kwa biashara zake za bodaboda. Hana wazazi na hata vile akutika mwili kupata itakuwa ni ngumu. Kijana niseme ni kama mchukuu yangu. Mama yake nimemlea kikanisa, kikiroho, kimwili. Sasa yake wote kukufa ninaona na macho. Sasa ina huzuni wakati tena nilisikia ndugu yake tena ameenda. Hata kutoka asubuhi, nimetoka asubuhi kazini, nimezunguka mchana yote ndio tunakuja saa hii. Kwa hivyo tukidi nitakuomba nyinyi mkufuatie msaada tupate vile za kupeleka kijana nyumbani. Tuna maneno mengi. Kweth moro mar wakeini mawuok e kaunti ma Nandi jowuok oko madok ne jatend piny Kenya William Ruto ka giwacho ni ng'anyo madhi nyime geto mana thiro chenro mag piny owacho ma ok ni gidwaro ber moramora ne jo Kenya. Kane gilose boma ma Kapsabet, giwacho ni sani koro dwaro ni kweth makwedo sirikal onego chwal ng'ul margi duto e yo mamuol maonge ketho mwandu jopiny, ka giwacho ni ng'anyo makama biro mana ketho mwandu jopiny kendo daro joket mwandu mosebedo ka keto mwandu e pacho ka. Ne giwacho ni duond buche makwedo mondo jene ni giweyo rapar maber e kidieny mabiro e ndalo manyime. Tuko na expectation mingi sana kwa watoto ambao tumewazaa, lakini tunapoona viongozi wakiitisha maandamano kila wakati inatuchanganya akili. Chana tuliona yenye iliendelea, tunaendelea kuona na kusikia viongozi wakisema tutaendelea kutetea uchumi na maisha vile iko. Sisi kama kina mama tunasema heri hata watoto wetu wakufe njaa kuliko wakufe kwa bunduki na ama mawe. Tukiwa na amani, sisi kina mama tunafanya biashara, tunahakikisha watoto wetu wanapata chakula.
Ikia ni nyari romo gi mheshimiwa dong. Ana romo ga gi Brian. Ngamo nyisi wachno. Nyise no were gi chuora, macha mara. Fake, everything fake. This is the tit for tat game. Yarma joki trust ha? Oka trust. Kusi koyo mane chama no yin mani yoro na. Idwa funja mwensa. Rungas poko chupuni. Ni an emana pango kaka wanyalo kwalo kura. It's not what you think. Aruweche jojela okadoje wado. Mami fall in love with Jawangla. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasetiwa hiyo 1 GB. Sana tayako kakuku tu. Chiegi ni e show mamit maraktari ma iluongo ni Ramogi night wakelo go Ticha Beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo peny mayueyo mana mo Lungani kolo con instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome within and without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wa wacho ni kete manaka. Ramogi night. Ticha Beach sangwen otieno. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Bas, koro wadonje pap. Tim mar Kenya matugo tuke mag rugby ma jotugo manie bwo higni 20 kidieny mar yawuoyi othich oko kawo kombe mar tuke mag pinje mangima bang' tim mar Spain logi point 43-18 e alap Manyaw Stadium. Kenya nogone